kalure gi kaka waseneno sirikal masani gi gik mamoko kata kwaweyo mag jopuonjni ok gisebedo ka gitimiza kata gichopo promises gi mang'eny. Ok an gadieri ni ginyalo chulo jopuonj pesa. Samoro wacho to kot oseyie ni jopuonj onego med pesa ili sirikal to samoro ok nyalo chulo pesa. Gibro mana temo chulo samoro dwe achiel kata dweche ariyo. Bang' mano to tabu. Anyalo wacho ni sirikal nigi nyalo but chopo dwaro mar gima onego timre mosebedo kada mo sirikal moro. Wasebedo kod sirikal ma pesa nitie nikech jo Kenya chulo osuru. Koro pesa nitie ok onyal kwer ni sirikal onge nyalo. Mani pesa ok tigo yo makare mondo mi idara ka idara monego salary mare yudi maber. To nyalo gin go but any corruption mantie kaluwore gi sirikal mantie loch ema miyo ok ginyal timisa ma onego tim maber. Aparo ni kapo ni sirikal osebedo piny ma gineno ni ginyalo yudo piny pesa, I think ni korka lony taparo ni onego bed ni gichulo. Kanyo konego bed ni bedo gi issue be ginyalo chulo kata gichulo. Aneno ni sirikal onego chul jopuonj pesa nikech pesa ok onge, pesa nitie. Gima wacho no nyalore nikech pesa mokwongo malalo e treasury ng'eny mwawinjo kilando nyalo. Anda paro ni sirikal nigi uwezo mar chulo jopuonj. Porque sirikal nitiere kod sources mang'eny mag yudo go pesa. Yudo ka gin projects moko magitimo bedo successful. Kopon ginyalo miyo jopuonj priority to gibo chulo. Sirikal to nyalo ka jopuonj orido to ginyalo. Nikech ka gigo mondo gidhi e skul, biro chuno sirikal nyaka medgi msara. Kenjwa ka ing'eni teke modagole. Koro kok gidok e ndara kata ok gidok e ng'anyo ok gibi yudo haki gi. Kendo pesa gi nok gibi yudo. Biro bedo abeda wach monego bed ni timo to ok tim. Koro komigi pesa no kaka no wach ni miyo gi no. Onego gidog adoga e ng'anyo machielo mondo medgi pesa no kaka no wach ni medo. Japuonj sirikal ok omiyo gi pesa pod an aneno ni pod ber ka gidok e ndara ma gigo koko. Kama nyalo miyo migi pesa gidog adoga mondo oyud pesa. I think ni riwruok mar jopuonj kata negi ka imeni the rest mantie kanyo what should be done en mana nikech Kenya kae yore moro amora masomo. I think women is the issue. Aneno ni en gima ber mondo mi riwruok mar jopuonj ochak luong ng'anyo machielo. Yes, nikech mano en haki. Yes, aparo ni gin right mar jopuonj ni mondo omergi msara. Kendo en gima ber komergi msara nikech jopuonje gima gitimo duong' kabisa. Kalure kod pacho. Aneno jopuonj onego ng'anyo machielo. Onego bed ni giluongo ng'anyo machielo kendo. Eka sirikal neno ni onego bed ni medo pesa jonyuol nyalo bedo gi shida sama jopuonj ok odok e skul. Wawach ni ok gidok e skul to biro miyo gi tabu mang'eny kendo biro chuno gi mondo gichak puonjo kata nyithindo samoro e ot nikech nyithinde ma biro hinyre. Jonyuol ing'eni dhi tich, jopuonje be dhi ng'anyo. So nyathi onego bed ni yudo somo ma onego bed ni oyudo e skul. Koro nyalo chuno jopuonj samoro gi rang private tutors kata joma nyalo timo ne nyithindo tuition nono to nyithindo nyalo hinyre. Jonyuol bende koro it is high time mondo jonyuol bende oriwre gi jopuonj. Nikech seche te jopuonj bedo ka dhi gandara ka wakoko to jonyuol oling'. Mama aparo ni sirikal bende osekawo advantage ni kata jopuonj go koko to onge gima gitimo. Jonyuol be koro it is high time mondo jonyuol be koro wuog oko gi jopuonj giriwre kanyakla mondo gigone sirikal koko mondo mi jopuonj pesa. Nikech kaka jonyuol ok nyal bedo gi nyithindo gidhi ndara mondo giungane gi jopuonj mondo sirikal ong'e ni weche ginyalo timne. Kabe anta suggest ni jonyuol bende onego bed ni team up gi jopuonj. Yes. Mokwongo jonyuol onego bed ni dhi e ng'anyo ne sirikal mondo sirikal omi jopuonje pesa. Nikech gin ema gikawo knowledge te mag ji te giketo e wigi kendo giketo kuom nyithindo. Onego bende gikony jopuonj giwuo gi sirikal mondo one kaka inyalo puonj jopuonj omedgi msara.
japuonje ng'ama ne nyocha yudo pesa samoro manie piny moloyo to tich motiyo be ng'eny. Koro kanyalo wacho ni samoro ok gideserve kata gideserve, but pesa mane giyudo ne ni piny, koro nonego bed ni medo gi pesa moro matin. Ma kaka nomedgi no, gi pacha an kian aneno notimnegi maber kata owinjore mondo omedgi pesa kalore gi tich ma gitimo e skul. Japuonj odeserve pesa momigino. Adieri kwa ng'iyo japuonj tiyo tich matek. And japuonj chakruok mar knowledge mar ng'ato ka ng'ato ma en go e bwo piny ka en japuonj. Kata mana President Uhuru kama en tieno is there just because of a teacher. Koro japuonj deserve the highest payment kaka nyalore kalore gi tich motiyo. Puonjo nyathi ma piny mag be grown up, mag be knowledge ma ng'ato be kata president kaka en president, kata ma ng'ato be minister, okale process mabor ma japuonj omiyo okalo chopo kanyo. Koro japuonj deserve payment maber kaka nyalore. Yeah, salary, kanyalo wacho about salary, teachers deserve more than the one they have been given. Onego bed ni kata kimedo giro nego chako medi kata mondo masami. Because they do a lot of work, maka ber onego bed ni gin gibedo mawuok kumoro. Yes. Gimomiyo msara no ndio winjore omigi. Jopuonj mokwongo, jopuonj foundation. Jopuonje ma yawo wang' ng'ato ka ng'ato kata mana jotelo sani giyudo profession kowuok kuom teachers, manyiso ni teachers e background mar gimoro amora winj. Koro emomiyo jopuonje onego mi msara, tich ma gitimo duong' moloyo. Tich ma gitimo tek, onge gima gitimo apart from puonjo no, inuang'o ni gitiyo kanyo, gimedo nyaka sechegi, onego bed ni puonjo kata gimoro 8 hours, gimedo sechegi ma gimedo mondo nyithindo omed knowledge maber. Koro ber ka gipuonj omed gi msara. Nitiere jopuonje moko modeserve, to nitiere moko ma ok odeserve. Nitie ji ma ovalue tich ma gitiyo, en gi tich ma gitiyo no gimiyo luor, kendo gitiyo tijno kod chunygi te. Onego medgi msara mondo mi gimed tiyo ka gimedo konyo nyithindo. Donge kata koro komedi matin koro giyie nikech moloyo magi imiyo gi matin no. Koro onego bed ni medo gi moro kata koro komedi gi matin ewi momiyo gi no to bet at least moloyo imiyo gi gasani.